golo power no kuom wabugo yieni. Guru sani ka kuru nchu sikita aput wuoyo mbaka otamore hiro kuru mbaka ochung ji odoke ng'anyo. Ang'o ma kuru nigo timre sani mondo kuru ji bed gi kwe nikech nitie jomoko wacho ni jopiny mane piny ema hinyore gine mogi yawo ohala gi gine ma tijgi kethore seche ma ng'anyo nitie. Ang'o ma kuru urito sani kaka jwazini? Ng'anyo hinyo ji kendo hinyo jopiny mapiny. To sirkal mok lu chik hinyo ji moingo kata ng'anyo no. Samuonge pesa hospital ng'ama hinyre to pesa kwal malo koni. Sama representative ok nyalo wacho ni sirkal olal gi bilion ka ng'ama hinyre. Omiyo gigi duto hinyo ji to ma hinyo ji zaidi en sirkal mok lu chik kendo sirkal mok tim gik moko e yo mowinjre. To king'iyo sirkal duto gi Gachagua inyalo wacho ni ma sirkal matimo gik moko e yo mowinjre ka budget gi mag State House tema ne gichamo duto dweche 4 ne gisetieko. Kama e sirkal moyiero nwa CAS 53 to mae sirkal mawacho ni anyisi kanyo example mari Nigeria anyalo kawo ni transport anyalo kawo ni ministry jo Kalenjin mole sirkal e dweche abiriyo maruto sibete sirkal ni chiegni ne dwa hingo jo Kalenjin mane moyo okete sirkal. Omiyo ng'anyo to wabo ng'anyo kendo japiny bo winjo matek lakini mana kaka chik mo an go ni osekonyo jopiny kinde ne ji gore ni wach chik ni ne chapla gi kinde gi mag ng'anyo onge tich mnaendelea tear gas ne ni malo. Yes omiyo jok mowacho gigi oneni yes nyaka winj pek e kinde machuok ok wabi ng'anyo nyaka giko piny wabo ng'anyo nyaka winjre to kwa winjre Kenya losses duto mosebet gogi wabo recover gi kendo Kenya bodhi mbele e yo mowinjre dongruok mobetie to kata jo biashara gibo neno matunda nade professor nade to mane